nitie yie kuom. To ma timo nang'o ne wach Azimio, nikech Azimio kanyo bende mutni koro osechako nikech wach mar jogo ma jo ODM gitiyo gi sirikal. Nitiere joma wacho ni koro gidwa wuok. Martha Karua nosiko ni en koro odhi. Martha Karua mano nyalo bedo pache. And ing'eni demokrasia wacho ni nyaki respect samoro opinion. Joma tin iwinjo pachgi, to joma ng'eny ema have their way, to gimbe giketo pachgi to you have their way. Martha Karua makoro wacho ni dwa dhi wanti and nowinjo bura mane jo Azimio obedogo gi jo ODM, jo Wiper kane wan Jaramogi Oginga Odinga Foundation, and ne giwinjo pach ji kendo wabunge ma kuonde mopogore opogore. Onge ng'ama nopuonjo wabunge go gima gidhi wacho kanyo, kata jotendwa go ne ni kanyo duto mag the principles mag Azimio. So kodhi kamoro ene modwa dhi kende. Jowan nowacho ni gima duong' ahinya midwaro ni en kwe. Wang'eni Kenya nyane gi chandruok maduong' ahinya ni en the cost of living. Wanyomiyo nyithindo wa matindo gi otuk nyaka dog piny, cost ma living. Mokwongo ne en the finance bill mamano be nyiche ne osegol. Mar ariyo ne gidwaro ne sirikal ochak manyien mondo ka nitie jomoko manyiche no fail a fresh start. So mane matimore mineno kata ka nyiche ng'ato nitie cabinet machon to moduok go eko sani neno ka gionge ofis nikech nyaka giduoge bunge ma bunge dhi non gi kendo malong'. To be neno ki dhi non gi yo maler in king'iyo, nikech koro sani ochopo sama koro joma nie opposition gi joma nie sirikal chalo ga gima tiyo kanyakla. Be idhi non gi, idhi puodh gi yo maler? The opposition gi the sirikal ok ti together. Nitie gimoro minyalo luong ni winjruok ka gik moko dhi maber mondo kel kwe. Kama nyiche ne Kenya osegike ne wanyalo bedo gi gimoro tungni tulo, and tulo go kotimore to ng'ama benefit kasa sirikal koro ok nyal ringe yo makare. And ma ok mokwongo. Wang'eni ndalo ma mbele kucho jatendwa moloyo mar ODM e chama maduong', en aora maduong' e Azimio kanyo. Kinde mokalo nitie mosetimne marach gore kata gima wuono semaye membo ng'eno ma to kendo kodwaro ni tulo bedi to kata jomo maego ok nyatiyo. To kinde duto osebedo kodwaro ni mondo kwe obedi. Mane momiyo ne wabedo kata gi the NARC coalition government kano mae in 2007 kane Kenya osewang' monge kumano wadhi bedo failed state to noyie weyo moduogo bedo. Ka nyiche ne mar Uhuru be ne okweyie ahinya gi kaka IEBC notimo gik moko to noduogo mwabet. And mane momiyo nyiche ni neno ka nodhi kama ne ji pane winjruok nitie, nikech gigi otime lela and ler godiechieng' onge gimoro mopando. To nodhi ma on witness kama ne NADCO report ne bedo signed, nikech richo mosebedo mang'eny e Kenya kama duong' ahinya manyakelo tulo en weche mag NADCO report man bunge ne dhi nono kaka IEBC dhi bedo. Kenya wacho ni Ruto nyaka wariembi, to samuriembe no be uonge alternative. Winjo piny ok nyal bedo makoro weyo kama onge ng'ama nitiere kanyo ni to alternative be ok imiyo jopiny. And kigolo Ruto tiketo kamoro namba ariyo neno kamoro nyabedo magalagala molo Ruto. To kamoro be ka Ruto no dhi mowe to kamoro jalwenye madhi kawe. Mago duto gin options mang'e moseng'iyo kendo selose ni ka ng'ama nyalo kendo machak bede mesa ka gin magi. To joma seyo